Tim mar Kenya jotugo mopogore opogore osechako timo ikruok ne tuke mag jogo mong'ol mag Deaflympics ma ochan e kind tarik 15 gi 26 dwe mar 11 higani, tuke ma ibiro bagi e piny mar Japan. Jotugo ma Kenya mariembo ndigni Brenda Bwire gi nyawadgi Simon Joroge timo ikruok margi motelo ne piem kamagi. Ma biro bedo thuolo mokwongo ma tim Kenya yuore tuke mag riembo ndigni jotugo mong'ol. Ka Bwire ma en ja higni 33 lero ni nyaka otim ikruok makare mondo okel midila ne piny Kenya. Bwire kaachiel kod Joroge duto ong'ado tiko mar yuoro e piem ma Japan tok yudo loch e piem mag manyo tiko manobagi e alap ma Kasarani dwe mar 8. Steve Odongo ma en kocha mar timno lero ni sirikal osegoyo gi jeke ikruok margi kendo gisingo duogo midila. For camp to go represent the country in Japan. I'm very ready. I'm very ready for the race in Japan. When I came in first, I've always trained up and I'm continuing to train. We are going into camp to train for the Deaflympics. I'll continue to train until when